Koro biro chuno weg udi mondo kawo okumba kapok opuodh utegi kaka kuonde ma oganda nyalo jotie. Jatend migawo mar lope Zakaria Njeru ne oyango okang' makamano e kinde mane otwag gi jolony e weche lope e boma ma Kisumu. Njeru ne omedo ni giseloso chik matayo wach makamano kendo koro gima odong' en mana puodho chikno. Chik makama biro neno ni oduok chien lal ma kinde ka kinde mabiro bang' muomruok mag ute mabende kinde mathoth osebedo kakelo kata lal mag ngima dhano. Jolony mag weche lope ne osiro wachni kendo medo ni kaka duol matayo weg lony e weche lope gidhi nyime gi loso chike mag rito kendo medo bero ute moseger mopuodhi kaka kuonde jot mag oganda kaka yo machielo mar bero chal mag utego. It's a big issue in this region, and I think across the country. This is a person who was speaking to me from this region, that widows, poor people, transfer of land when the registered owner passes on is a big challenge, and they lose their land. We hope this is something that can be looked at in a framework, and because this is a government of from down going up, I think that's where down starts. So we can. It is our duty as a responsible government to protect our citizens. In this regard, we intend to make it mandatory by legislation and policy that all infrastructures only be used if insured against third-party liability. The ministry, ladies and gentlemen, is in the process of digitizing land records and has made great strides in the rollout of the National Land Information Management System, dubbed as AD. That's what the president here was talking about. Dwaro koro nitiere mar bero kuonde thieth